kura. Ogai mar yalo buche Martha Koome oywago pok matin ma piny owacho chiwo ni bad migao mar yalo buche ka olero ni koro gima kamano kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chwalo chenro madwarore yo makare ne oganda jo Kenya. Kane oloso kinde bende ne ogolo ripot ewi chal mar weche mag chike kaachiel kod ratiro ma higani. Koome ne owacho ni gik moko ma koro itiyogo e ute mag yalo buche mathuoru ka bende koro oti ma koro dwaro ni tie mondo mi kabe to kel moko manyien. These financial constraints continue to affect our infrastructure development, our digitization, because our servers now are growing old and because of the overload. If there is anything that keeps me up at night, makes me lose sleep, is to imagine that we are going to lose the gains we have made in digitization. We also need to recruit judges, judicial officers, also for the tribunals, and we need to increase our capacity in terms of training and other operational capacities.